Nikech en twak mamulo ngimani achiel kachiel. Sir mawuok e piny Amerika Nyakwar Ramogi osebedo ka konyo oganda e kidienje mopogore opogore. Ahinya to weche mag kedo kod tuoche. Moko kuom tuoche gin tuoche ma osebedo ka onyoro oganda e alwora mar Nyanza. Ma nyiso nang'o ne oganda mag nyikwa Ramogi? Poni sir ma kama, jatend piny Amerika Donald Trump odhi godo nyime gi ng'ado kata oduoko omenda mosebed kigolo ka siro chenrogo piny. Mano emomiyo odhiambo ni Nyakwar Ramogi gin weche mamulo ngimani. Nitiere oganda maywak ni gisebedo ka gitiyo kod yedhe mag gayo kute mag ayaki ma en achiel kuom sir mosebedo ka wuok e piny Amerika ma kopo ni ochungi to koro achiedh nade nyalo makogi. Weche mag kedo kod tuoche mag malaria ma bende ok odewo ni en ng'ama chalo nade, onyalo bedo nyathi, ahinya to ne nyithindo mantiere e bwo higni abich kaachiel kod mine mayach e alwora mar Nyanza gin midhiero mosebedo komako oganda. Chungo sir ma kama, ng'ado sir ma kama, nyiso ang'o? Sirikal owinjo bed ni ikore e yo machalo nade? Nyakwar Ramogi an ka kod wenda. Wenda oting'o Billian Ojiwa ma wan godo e studio ka gie sani, studio marwa ma Nairobi. Owuok e riwruok mar Billian Foundation ma bende en achiel kuom riwruoge ma oseyudo thuolo mar tudruok kod achiel kuom bede migepe masiro kony ma kamagi miluongo ni USAID. Obiro nyisowa ni poni gigi ong'adi, dhi bedo nade kuonde ma otiye. Otiyo e alwora mar Mathare, Nairobi. An kod Eric Okioma ma bende en achiel kuom jokedo ne yawago ma nikod tuoche kaka mag TB kata kahera kaachiel kod tuoche mag ayaki alwora mar Kisumo. Nyakwar Ramogi, eka an kod Dr. James Nyikal ma en jaod bura ma Seme kendo jakanyo e komiti mochung' ne weche mag thieth e od bura. Obiro nyisowa ni to gin ang'o gini mowinjo bed ni sirikal timo nikech en owuon en laktar, osetudore kod weche gi ripode migolo gi kaka sir nyalo konyo kata thiro chenro ma oketne poni ok oti kode e yo makare. Machiegni uru, wachak kod Billian, Billian machiegni ahinya. Erokamano ahinya. Dr. James Nyikal machiegni, ang'e ni iyudowa e yo makare ka intiere lai mar mbui achiel kachiel kowuok e boma ma Naivasha e kaunti ma Nakuru machiegni. Erokamano, awinjo maber. Erokamano ahinya Dr. James Nyikal. Machiegni ahinya Eric Okioma ka intiere Kisumu mondo wago mbaka. Erokamano. Aya. Anyalo dhi mbele. Nyakwar Ramogi weche beyo. Nyiso ni koro wawinjore e yo makare kendo wanyalo go mbaka ni. Billian. Jatend piny Amerika ong'ado ni idhi chung moko kuom sir ma osebedo kabiro ne pinje madongore kama oting'o Kenya. Ahinya ahinya to motenore kod weche mag thieth ema mulo ngima oganda ahinya. In iwuon koduok kata ogol sir ma USAID osebedo ka kelo ne Kenya e weche mag thieth, dhi chalo nade? Erokamano to amoso nyikwa Ramogi bende noimore. Mokwongo aparonu gimiluongo ni geopolitics. Waseneno gima otimre e piny mar Amerika to en gima nyoro aparo ni sirikal nyo ok expect. To wan joma tiyo nikech an kod organization foundation number one asebedo subcontracted kod USAID masetiyo kod USAID. Two, asebedo an beneficiary mar US funded programs through leadership program ne nadhi US. To sama koro nyo aneno ka ker ma Trump ong'ado kony mosebedo kabiro kaka ni, nitiere alwora, nitiere communities ma vulnerable kaka Mathare communities ma gi rely mostly e kony mawuok oko go. To king'iyo especially wach mar health, health ing'en yath ok ibi rito nyaka sirikal ikre, tuoche ok bi rito nyaka sirikal gonyre, tuoche en gima sama ituo, sama onego bed ni imuonyo yath onego bed ni imuonyo yath. Koro mani en gima pek ahinya to dhi ketho kod families magwa, dhi ketho communities magwa. To an happy, an glad ni wantiere kod Dr. Nyikal ma en achiel kuom joma nitiere e committee mantie e parliament. I think no, mani en seche moko iwacho ga ni Gik moko kotimre nitiere emergency meetings monego bed ni itimo. Adwa winjo ka nitiere emergency meetings ma gisetimo nikech gini kokong'iye machiegni to nitiere ngima mang'eny mwadhi wito kawa nikech wasegabedo kwayudo kony kowuok kuom e piny mar Amerika. Miwa experience mari kata gima ne ifwenyo sama ne iyudo winjruok gi USAID e chiwo chenro makonyo jopiny. En ang'o manineno ahinya miwacho ni ma gima kogol to en gima dhi duoko piny chenro maosebedo ka konyo ngima japiny? An kana yudo nini ma USAID en ma support mar education. Nikech line matiyo en mar supporting communities kaka ma Mathare mondo wa advance education. Koro scholarships ang'ono ang'ono go emotimore. Koro sani ka ogol wach mar kony monego mosebedo kabiro no, nitiere wahia mang'eny mak dhi school, nitiere wahia families mang'eny ma koro biro bedo disorganized sana sana. Koro mano e gima koro aneno ka en gima pek sana ma chandowa e communities magwa nikech nyien gimobiro ma ok yandwa wang'eyo ni biro bedo kamani. Wang'eyo ni samoro amora ma government change, especially US, to nitiere kila government biro ga kod chenro mage, biro ga kod lokruok mage, lakini mani en lokruok ma nyoro onge ng'at mong'eyo. To bende samobiro seche moko imiyo ga grace period, inyalo miu 3 months, inyalo miu one month, inyalo miu one year. One year no en mar mondo u reorganize yourself. Utim ikruok. Yeah. Lakini koro king'iyo mane chenro ni kaka nyobiro en gima nyoro ng'adre ang'ada once. Alright. Yeah. Nyakwara Mogi, kaka iwinjo ka wachake gi Bilian, Bilian Jiwano e kaka wadhi dhi kode. Eric Okioma, isebedo kikero ne jogo mani kod tuoche kaka kahera kata TB kaachiel kod mago mantiere gi kute mag ayaki ma bende gin moko kuom chenro ma isiro achiel kachiel kod bad migawo mar piny Amerika mosebedo ka jolo pinje mamoko miluongo ni USAID. Ang'o minyalo wacho ka Trump ong'ado ni omenda mowuok e piny Amerika koro ok bi siro chenro ma samoro gin mwaneno ka gin mochuno e pinje mag Afrika? Ang'o minyalo wacho wachni, Eric? An erokamano. An gima nyalo wacho ni kaluwore gi wach yedhe gi gik mobedo mwasebedo kwayudo nikech kaka sani gisewacho ni gidhi jotich onge, yath onge. Ing'e ni gini onego wane e yo malach nikech wan e jok mosewuotho e wuotho ni. Nikech chakre, for example, an asetiyo gi yedhe chakre 2003 nyaka sani. To ndalogo ne wanyiewo ga yedhe. Alafu ing'e ni yo ma Trump ochako go owewa e mudho. In fact, obiro e yo moro ma obwoga bwoga ji kabisa ma koro wakia ni gima mwanyalo timo. Ta ing'e ni magi yedhe ma ji muonyo e ngima gi te. Alafu kaluwore gi weche kaka yedhe gi gin nengo gi tek ma koro ok, ji ok nyal, ji ok nyal, ng'at ma onge yuto maber ok nyal nyiewo, ok onyal dhi e lab. Ing'e ni kata kowach ni yedhe go nitie, pare ni nitie jotich, nitie jo lab, nitie gik, nitie yore mang'eny. Jo Trump obwogowa kabisa ma koro waparo ni nyaka wane ni ang'o minyalo tim nikech ka kionge ma yath kaka mek kute en yath mimuonyo the rest of your life e ngimani te. Ok ni koro ni kisechako muonye nyaka imuonye kabisa. Koro ka ng'ato nyisi ni yadhno nyalo bedo ni onge, mano buok. Kwanza buok momiyowe maduong' kabisa mohingo gimoro amora. Mano ema paro ma sani ji ng'iyo. Alafu koro kaluwore gi sirikandwa ing'e ni ok onge gima kaluwore gi yedhe go ok ginyiew ga yedhe go. Koro mano e shida mwanyalo wacho to wanyalo neno ni ang'o minyalo tim kanyo. Gi sani, mage manyalo wacho kaka jok mo achiel kuom jok mo mobuok. To anyalo wacho kendo ni kata ka sani aneno ka sirikal be wacho ni yedhe go nitie, lakini kata ka giwacho ni nitie, kata ka giwacho ni dweche 6, to en gima imuonyo e ngimani te. Aparo ni ka ginyalo loso mpango moko mabeyo manyalo konyowa nyalo bedo maber. To gisani mano e gima anyalo wacho, lakini nitie gima onego bed nanyiso, manyalo nyiso ber ni daktari ni ka. Wanyalo twak mondo wanyise en be mondo onyiswa ni ni ang'o mwanyalo timo nikech sani wan mana e lwetgi. Erokamano nya, erokamano Nyerik kuom golo wach ma kamano. Wach maduong' ka nyakwara Ramogi kowuok kuom jogo ma chenro ni osebedo ka konyo achiel kachiel kama oting'o Eric en ni buok nitie. Kendo buok ma otuch apoya kaka inyalo rese onge. Dr. James Nyikal, in daktari kendo jal molony e weche mag thieth. In e komiti mochung' ne weche mag thieth e od bura kama ilose moko kuom chenro matayo piny. Ka wang'iyo mokwongo chenro mopogore opogore. E piny Amerika kokalo kuom apisi mar jatend piny kata president mar piny Amerika nobiro gi gima iluongo ni Presidential Malaria Initiative kata PMI ma ne geto weche mag malaria kama e higa 2010 nyaka 22 oseduoko piny weche mag landruok mag malaria e gwenge ma malaria nitie gi atamalo 50. Higa mar 2010 ne en atamalo 38.1, kochopo higa mar 2020 ne en atamalo 18.9. Ahinya to alwora mar nam miluongo ni Lake Victoria kama malaria jabede mang'eny ahinya. Kopogore gi mano bende, nitiere nede ma osebed kichiwo kokalo e chenro mar mosquito net distribution ma bende en gima osebedo ka konyo ahinya. E kind higa mar 2023 gi higa 2024, e kind nede milion 4 gi milion 12 ne ochiw ka chenro ni nosir gi riwruok mar USAID ka gigore mba kod piny owacho mar Kenya. Nyiso ni nitiere resruok manobiro kaluwore kod chiwo nedegi. E kaunti ma Migori kod Homa Bay, osebed kitimo chenro mar kuoyo yedhe mag suna e udi miluongo ni indoor residual spraying ma bende en achiel kuom mago miwacho ni okonyo oganda maromo milion 1.5 mawuok e alwora mar Migori kaachiel kod Homa Bay ma dipo ka nitiere kama ng'awo e weche mag tuoche machalo kaka mag malaria. Ma en mana moko kuom ranyisi ma kopo ni chenro ni koro ogol kata sir ma kama owuok to nyalo kelo buok mana kaka owach kod Eric Okioma ni buok nyalo betie. Buok betie e kidienje mopogore opogore. Daktari, wach mar lendo ma kama ma ogol gi Trump, in be okawi gi buok koso iwacho ni en gima kawaida, piny moro amora nyalo bedo kod thuolo mar timo ma, to kaka piny Kenya, ikruok mane manyalo bet ni nitie? Machiegni daktari. Gini okawa gi buok to ok ahinya nikech kanyocha pod jo Amerka nie wach kura mane Trump wacho gik modhi timo. Nohero wacho ni gik moko koro bodhi timo obiro ng'iyo wach Amerka kende. Ma gini kata apani kata Ramogi kane wawache chieng' moro ni Trump ni kodonjo nyalo chendo. Te koro chendo. Koro ong'ade haraka ma mobuogo ji. To ok en wach malaria kende. A usewacho wach tuo mar ayaki, tuo mar kahera bende nitiere. Magi gi duto gin gik manyocha pesni ma Amerka. Kata kiweyo mar USAID kende, to iweyo ma Presidential Malaria Initiative ni, kata idhi mine Global Fund, gigi duto gin gik manyocha jo Amerka gole pesa to giriwore gi tuoche gi. Mar malaria mipenja ni magi gigi nochakore joma kane pod PMI ni ne pok obiro higa 2002 2 3. Awinjo kochiepo wacho ni no yadhni nochak yudo 2003. Anyalo paro kanyo nikech natiyo e ministry. To bang' kane pok ochopo kanyo, yathgo ne nigi tek, ne gin 70,000 eka inyalo yude e dwe achiel, miyo wach adier. Koro mar malaria ni, nitie gik manokel mang'eny mar malaria. Mokwongo, yath mithiedhogo malaria noloki ne waa gik mane iluongo ni chloroquine, Fansidar, Metakelfin. Koro ne wachako tiyo gi gima iluongo ni Coartem. Mar ariyo, wach mar olo yath e kuonde ma malaria nitie. Ne wachako gi kuonde machalo kaka Kisii, Kitale. Sani jo Homa Bay ema nyocha kendo okawe ahinya gi jo Migori miluongo ni indoor residual spraying. Net ne wachako pogo higa 2005 kane ipogo ga nede Ma gigi duto kaka iwacho oseduoko tuo mar malaria piny mana kaka iwachono. Ma actually Homa Bay ema bano osetelo ahinya e wach mar yath mikwoyo ni. Ma gin malaria ni margi ni piny kabisa. Mar piny mar Kenya mangima chiegni en kamoro 14%. Homa Bay en chiegni 4. Miyo gigi gik manyocha konyo ji. To ka koro Erokamano daktari ka imedo ikori kendo keto lai makare e lai marwa mar tudruok kodi ma obedo gi apaka matin. Iwinjo ka Dr. James Nyikal wacho ni gin bende okawogi gi buok. Eric bende wacho ni gini okawo ji gi buok. To Dr. James Nyikal owacho wach moro. Ni kane itimo campaign mar piny Amerika to ne gichich ni kopo ni Trump ni odonjo to ng'ani nyalo chendo. To adieri ochendo. En mani koro kaka ochako ochende mochako mapiyo. Kaka jok ma osetayo chenro mag yudo sir mawuok e piny Amerika kata e pinje maoko mabiro mondo okony oganda. Ahinya to weche mag tuoche. Ne ichako kiwacho ni tuoche ok riti. Tuo ok bi rito mondo sirkal oikre ka yud yath eka chak thiedhe. Tuo dwaro ni mondo tieke sano. To bende samoro nitiere moko migeng'o machalo kaka tiyo gi nede mag suna. Igeng'o godo malaria kapok malaria owuon odonjo. Ang'o mane owinjo bed ni sirkal ne nyalo timo ka giikore ne gima chal kama kane gichako chich? Mokwongo, aparo ni king'iyo ka sirkal bende obuok, nyisre ni number one ne onge ng'ama nene oikre ni Trump nyalo kawo telo. To jo Amerika kane ose decide ni gin Trump ema gidwa miyo president ker margi, to wan koro yamo loko. Koro king'iyo piny kaka ni piny ma Kenya, aparo ni sama nene waseneno kamano nene bed nitiere bedie kod committees. Arito winjo mondo pimnwa e gima committee mar health sani timo. Wabiro penje mano. Yeah, yes. But aparo ni wan ng'enyne wang'eyo ga rito mondo gimoro otimre mondo sama gimoro osetimre yak wang'eyo wabet piny wabedo gi kaput wapenjre ni wanyalo timo ang'ono. Lakini unfortunately ne en kaka wawacho ninu wach mar chieth, wach mar tuo ok en rito mar kaput. To king'iyo bende health bende nikech gini ogowa ahinya e piny ma Luo Nyanza. King'iyo area mantiere kod malaria en area margwa mag Luo Nyanza kaluwore kod nam, luwore kod pi mantiere around. To king'iyo health bende obedo devolved. Koro aparo ni seche moko nitiere gima iluongo ni local solutions. Nikech king'iyo jok madhi umia sana sana gin jogwa man piny kaluo. Kaluwore kod tuoche mopogore opogore go. To ka health obedo devolved, an paro mara en kaka block mar Nyanza region, kaka block ma Western region, onego bed ni governors osebet piny mondo ging'iye ni alternatives en ang'ono. Nikech nitie other development partners. America osebedo ka konyowa. Last year nene gimiyowa 19 billion. But king'iyo bende nitiere pinje kaka China, nitiere timbe mantiere Europe, ma ka wantiere kod gimodiwa matek, onego bed ni ji osebedo reach out to other development partners. Koro ywak mara, kata kwayo mara, kata geno mara en ni sani governors osebedo kod kaput moro matin mondo ging'iye kod alternatives means mondo ma jogwa nyalo bedo ka pod yudo yedhe, ka pod wamedo bedo kod nede, ka wamedo goyo yath mageng'o tuoche mag kaka mag malaria. So koro mane paro kaka aparo ni within the counties onego bed ni jogo bet piny mondo miwa the way forward. Billion, gimomiyo wan ka en ni nise yudo thuolo mar makori gi USAID. Iwacho ni nisiro chenro mamoko, but yudo riwruok machalo kaka mar piny Amerika ma ubimu riwrugo, ere yot mabedo ma kopo ni mar piny Amerika ni ok obedo gi yot e siro chenro mancha gi siro, tinyalo wach ni koro inyalo many mamoko. Iwacho ni ji nyalo dhi e China, ji nyalo wuoyo gi riwruoge mamoko. Yot ni kanye mondo kik pone rot moro bedo manyalo miyo jo oganda mane yudo konyruok ma kama hinyore kapok oyud gima nyalo konyogi mbele? Mokwongo awinjo ka daktari owacho nitiere nitiere program mar 6 months, nitiere yedhe oseng'is, osewach ni nitiere jo joma osebedo ka yudo yedhe go, the next 6 months obedo covered. Ma luwore ni seche ma America, seche ma konyruok biroga, ok biga every month, biroga nitiere strategic plan, so bedo kod one year strategic plan. So within that one year, kony monego bed ni biro sechego biroga dichiel. To king'iyo, nikech sani mani gima iwacho ni thuol odonjo iko, sama thuol odonjo iko, nyaka koro wang'i kod alternatives. Number one, king'iyo programs gi magi, nitiere gima development partners niga kodo miluongo ni sustainability. Sustainability puonjowa ni sama wawuok, sama gimoro otimre na America, sama America nitiere e lweny ma koro ok ginyal konyou, to unyalo chung' nadi? Koro onego bed ni sirikal odog chien mondo ong'i en wan e health sector, nikech king'iyo for the last 60 years, Kenya osebedo ka partner kod USAID. So from the for this, the last 60 years, onego bed ni giyudo pese konyruok mabiro, but at the same time the development partners osebedo ka penjo ni what are your sustainability plan, kaka unyalo konyore sama waonge. Koro aparo ni sani koro onego bed ni wang'iyo what is our sustainability plan, kaka wanyalo konyore. To achiel kuom mago en reorganizing. Nitiere kuonde ma budget magwa osebedo kadhiye, nitiere programs ma budget onego bed ni dhiye manyalo rito bang'e, to mondo pesa mano obedo allocated no programs go mondo bi e wach mar chieth, nikech chieth, kaka wawacho, en gima ok rit kiny, ok rit oruye, ok rit dwe manyien, en gima ichako godo kanyo. Wan partners mosebedo katiyo kod USAID, wabende ing'eno duokowa e drawing board. But apart from the USAID, most of the time wantiere kod other partners. Koro gima timre ni sama one partner withdraw, sama one partner ong'ado kony ma en kodo, to koro ung'iyo ni ang'ono ma wantiere kod e agundwa ni, to ang'o ma wanyalo timo kod agundwa ni. Koro mano ema aparo ni e way forward ma wanyalo kodo chakruok sani, nikech sani en emergency. Riwruoge wuok manyo alternatives. Riwruoge wacho ni gimanyo gimiluongo ni alternatives e weche mag telo mar pinje, ma bende abiro penji bang'e ka wasea ir Nyikal kaachiel kod Okioma. Ibiro duoko ni e weche mag pinje gi telo maggi, inyalo chich ni samoro Trump temo pimo gimoro mondo ong'e ni jogi ka awegi, chunygi be ni kodwa, ginyalo chung' kigin kapod girito kata ka chieng' moro wanyalo ko pachwa, koso gibiro dhi kuom ng'at machielo ma samoro waneno kaka en ng'ama piem kodwa. Mano ang' ni duok bang'e. Nyakwara Mogi, wadhi nyime kod twaka. Bende wan ka kod Bilian Ojiwa ma wan godo e studio ka, wan kod Eric Okioma mantiere e studio marwa ma Kisumu. Eric, ni wacho ni bwok nitie, to mano e bwok ma bende Dr. James Nyikala wacho ni omakogi kaka jotelo kata kaka piny. Eric, king'iyo sani kaka chal ma Kisumo kaachiel kod jok matiyo kod yedhe mane samoro isiro kod riwruoge mawuok e piny Amerika kata piny Amerika yen, bende kaka usebedo kukawo yedhegi, kaka usebedo kuyudogi, un gadieri ni samoro gintie manyalo konyo e dweche 6, koso en wach ma sirikal temo kelo godo geno nikech un e joma tiyo gi yedhegi? Aparo ni erokamano. Gima anyalo wacho en achiel. Mokwongo, ing'e ni wan gi jotich matiyo kuondego, wan gi jo lab, jok matiyo e lab. Kata kidhi e osiptal, seche moko nitie gik ma nyaka timni e osiptal. Gin geke makawo kawo seche. Makoro kiwacho ni jogo onge, mano nyiso ni gap nitie. There's a very big gap. Nikech jogo mokwongo moko osemigi nyaka barupe. Ma koro seche moko wakia ni ang'o madhi timore, nikech omigi gimiluongo ni pause, oketgi e pause. To ing'e ni kata sani seche mwadhi go osiptal, seche moko results wa lewoga, kata gik lab nyalo kawo time, seche moko ok iyud reagent. Koro ing'e ni ka gini otimore, mano kata kiwacho ni osiptende go nitie, mano koro wacho ni gidhi bedo either overloaded kata ok gibi tiyo. Alafu mar ariyo, gima ji nyaka ng'e, gik ma ng'ato wacho malo gi gik matimore piny, gik matimore piny opogore. Opogore kabisa. E gimomiyo wan ginyalo wacho malo kucho, wan be jowa kodhi osiptal, for example kadhi kata Joel Omino, Mino kata kidhi Panpieri kata kidhi Russia, jowa kosechopo kuondego nyaka nyiswa ni oyudo yath kata ok oyudo, omiye mar dweche 2 kata wik achiel, gimiwa feedback. Watimo gimiluongo ni community led monitoring mondo wane ka gima ng'ano wacho malo gi piny be chal gi kaka ng'at modhi osiptal no oyudo. Mano e gima wanyalo wacho ni koro nadiera nitie. Lakini koro kowach malo to piny opogore, to mago ing'e ni mago koro mana weche ma ji wacho. Ing'e ni gik matimore, nitie gimiwacho ga gi Kiswahili ni kwa ground, kwa ground, kwa ground ni tofauti. Mago e gik ma nyaka wang'i sani. Mago e gik mwanyalo ng'iyo. Alafu mar ariyo ibiro yudo ni wach omenda, aguch omenda mar pacho. Mago gik ma nyaka wachak ng'iyo sani mondo wabedgo. Nikech wach omenda go ema kelo shida. Kata nitie be mibadhi e kuondego. Mibadhi go ing'e ni an anyalo wacho ni mibadhi go kinyalo geng'. An gadiera ni gigi pod nyalo timore, pod wanyalo dok e yo mwadhi mbele gi kata sirikal nyalo bedo gi bedo omenda moko ma ginyalo nyiewo go yath. Lakini gi sani kaka daktari temo wacho, particularly MOH, gik ma Motho wacho ka, wan be wabro ng'iyo, wabro dhi osiptal kawo yedhe kwayudo fine, kok wayudo be wabro yudo no ok wayudo. Koro mago e gik mwatemo nyiso kata jowa moko modhi osiptendego mondo ong'i. Koro mondo wang'e ni gino timore adiera. Lakini dweche 6 kata kiwacho ni dweche 6 to gimimonye ngimani te pod mano be chala chala buok. Nikech onego bed ni nyisi ni ing'e ni kosepimi to miyi yath, yath ne yath mikawo e ngimani te. Okay. To nitie gik moko ma nyaka opim be kanyo. Koro ok inyal kata wacho ni koro ni en mana yath kende. All right. Koro wan wang'iyo ng'at matiyo osiptal kanyo, wang'iyo jalab, wang'iyo kumi pimi results ni pharmacy te gigo te, yedhe moko be wang'iyo. Alafu nitie gik moko be mobiro sani ni kata ni AHD, NCDs be odonjo, cancer gini odonjo gi gik ma timore kamano. Koro ing'e ni ok en gimoro mwanyalo wacho ni koro ni en gima yot, lakini en gima wabro mana nyagrego. Lakini jotendwa be seche moko ber mondo ginyis jopiny adiera, to ginyis gi seche ma gigo timore. Ok ni panda panda gik moko, nikech wate wan jo Kenya, wadak e Kenya ka mondo wane kaka wasudo mbele. Mano e gima anyalo wacho gi sani. Ka moko to abro wacho bang'e. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Eric. We adog ane ir Dr. James Nyikal. Daktari ne network ong'adowa matin. Kata kamano, nikech pod wadhi nyime gi twak, agombo mana ni mondo mi ilernwa ni to buok mobiro ni, gik ma iwacho ka winjo kowach gi mathoth, oting'o weche mag yedhe, to samoro kwang'iyo yedhe kende, wabro weyo gik mamoko bende mamiyo ifwenyo ni koro ng'ato owinjo bed ni tiyo gi yedhegi. Nitiere pim mabiro dwarore ka mondo ji oyang ni to ibiro ng'e ni to prevalence ratio chal nade, kuond mage ma ji manyien yude game tuochegi, kuond mage ma tuochegi odok e piny. Gik machalo kod magi wabiro yudo gi yo machalo nade sama koro chenro mag sir ma kama oduok piny. Sirikal owinjo bed ni timo ang'o hie, nikech iwuok e komiti mar thieth mowinjo bed ni samoro ugoyo aput moro, usegouru simu, ung'e ni yawa gini ka koro ojukowa kama to nyaka waring kode e yo machalo kama mondo wares piny. Wacho ni kene ka wan gi tuoche 3 kae ma momako ji ahinya ma ji lose mang'eny en wach mar ayaki ma mano be ni kare. To malaria bende ineno kwa wacho bende nigi gi shida. Tuo mar kahera, tuo mar TB bende nitiere. To gigi duto nitiere yien mimuonyo kaka mar ayaki, yien mimuonyo en achiel. Mar ariyo, pim mipimo go ji. Onego bed ni pimi mondo ing'e ni yadhi dhi nade. Mar adek, nitie yore migeng'ogo. Nitie yien mimiyo ji kapo ni mondo kik ayaki maki, kata ka nitie riwruok moro mobede, kata momak ng'ato nitie yath mimiye, kata ka sandan moro ochuoyi mane otiyo gi jayaki bende imiyi. Nitie yien mimiyo nyithindo konyuolgi mondo kata ka min gi ne nigi ayaki to kik yudi. Magi duto gin gik ma nyaka bedie. To ayaki to bende ok en yath kende, en kata chiemo bende. Nitie kuonde mamoko mimiye chiemo. So gin gik mang'eny. Kata kidhi e malaria, pod nitie pim mibi pimigo, pod nitie yath mibi miyi, pod nitie net mane wawachogo, mago duto nitie. Kata kidhi e TB, mago duto pod nitiere. Miyo nitie gik mang'eny monego tim, ok en gimoro achiel. So gima koro onego bedie sani, olor od bura, to kata kawuono wan e bura to mana konyo oluongwa, to kwadok e od bura ni onego wadok tarik 11, to komiti wa to kamoro wanyalo dwaro ni ji orom chon, nikech ma en gima obiro madhi hinyo piny. Aneno ka Dr. Moth osewacho ni gin gi yien manyalo chopo gi gigo manyalo chopo dweche 6. To dweche 6 no ok en ng'ama ng'eny, nikech ang'e ni nyocha gin gi chandruok moko gi jo USAID. Koro chandruok no nyocha orumo, apani nomigi yien ema koro pod nitie. To nyaka wang'i ni biro bete marach kendo bang' mano wachak chano. Gibed gi bura, gitero ang'e ni isebet go, wan wabiro bet gi bura. Mokwongo, wabiro dwaro ni giwachnwa ne kaka wan e komiti no, gin gi ikruok mane ma koro gidwa ng'iyogo ni weche mobirogo ibi losi. Mano wadwa ng'eyo. Mar ariyo, biro chunowa kaka jo komiti ni wawuothi, nikech kaka bwana Okiyo mowachono, inya wach ni gigo nitie, to kidhi e osiptande piny tiyudo kionge. Kaka wan jo komiti, biro chunowa ni wawuothi kata bang' dweche 2 3 kaka giwachono. Wane ni to osiptande gi be gigi nitie, wane gi wang'wa eka waduogi. Mar adek, mar ang'wen, biro dwaro ni mondo wang'i ane budget, supplementary moro nyalo dwaro ni mondo tim chon, mondo ne ane ni dong' yudi yien kanye, nikech ka gini koro en gima nego ji, nitie kama inya dwar kata ni pesa monego ter kamoro mondo koro gol oket kae. An kipenja sani gi kaka ang'eyo migawo mar thieth, nyocha wach mar SHA obiro ka, pesa wuoke mang'eny, to osechako tiyo to pod ok oti maber. Nitie gimoro mane ilaro ni wach mar digital system mane iketo chiegni bilion 1.400 mibi chul bilion 10 higa ka higa. An wang'a chunya osechako paro ni magi gik mwanyalo ng'iyo, gik mwadwa kelo manyien, mwadwa kelo gik mitiyo manyien, to gik moko ne nitie mane tiyo chon. Mago wanyalo weyo mondo koro pesa no wakete mondo wach Trump kaka nene cha osewacho kik wagen ni ndalo 90 go nobiro dok chien. Wan wachak chano ere gima dong' wang'adi mondo water pesa no e wach thieth. Ing'e ni thieth oloyo gik moko te. Rachne ni sani koro Kenya ka kuonde ariyo ma wach somo gi wach thieth koro dwa chandwa moloyo. To gin kuonde ma ok gidwar ni gimoro mondo otimre. Koro biro chunowa ni wan kaka jood bura wane kaka wadwaro pesa, budget moro mondo olos manyien. Wane kuma digole pesa mondo odhi oterie wachni. To kaluwore kata mana budget maduong' mabiro biro, nikech budget maduong' bende biro biro, wabiro chako wache dwe mar 2 ka kwaloso gima iluongo ni budget policy statement. Ae bang'e koro wabiro chako yale kochopo dwe mar 4. To supplementary inya wach kanyo. Wang' budget no bende wadhi ng'iyo ni to gik moko maluwore gi wach thieth moloyo tuoche 3 mar malaria, mar TB to gi mar ayaki ni. To moro be nitie ka ma bende ok wawachi, wach mar chanjo nyithindo. Chenjo mar nyithindo nyocha chendo nikech sani wang'iyo mana wach mar USAID kende. To Amerika pesa ok wuog gi USAID kende. Nawacho ni kata Global Fund gin ma gigole pesa, kata UNAIDS gin ma gigole pesa. Miyo gini oduong'. To sir wan kaka jo Kenya nyaka wane kama ibigolie pesa mondo ka nitie gima dong' riti, oriti. Nyaka walok budget. Jo county be nyalo temo, to kaka ang'eyo gini pek Ma kang'iyo kaka counties obet, taneno ka dhi chandogi. Mami sirkal maduong' nyaka telie gini, chak dwaro pesa, kata ka sirkande mapiny ma county be konyo, to ibiro mana mondo okonyre. To ng'ama dong' telie gini en sirkal maduong'. Budget en kama wadhi chakogo. Kata ka chopo ni loko kuond moko manende pesa oseterie, tiloko aloka, eka gimoro dong'. Nono, to wabiro dok kuma ne wantiere e higa 2002, ma wach mar ayaki. Ing'e ni ndalo cha ng'ama ne nigi ayaki ji ong'eyo. En ng'ama odhero mane igo picha. Picha cha be tinene nikech yadhni okonyo ji. Mon mane nyuol ndalono kane en gi ayaki, to ng'ere ni nyathi konyuolo nigi ayaki. Mago wadwa ni mondo obed maonge. Miyo kik wadog chien. Ndalono ne ji tho kane luoro nitie. Ma kane tho ti iumi mana gi kalatas eka idhi yiki higa 2000. Kik wadog chien kuro. Okay. Wabiro neno e od bura mondo kaka dong' wajiw sirkal wane kaka iloko pesa, ogol kuond moko, oter e wach thieth. Erokamano nya daktari. Dr. James Nyikal, piny lokore kendo iwacho ni nitiere seche moko ma kopo ni gimoro obedo kaka dera kata crisis momako piny, to pinje nyalo chwalo kwayo margi ka giriwore, nikech ok en piny Kenya kende. Samoro wuoyo e piny Kenya, nitiere pinje mathoth ma pod dongore ma nitiere midhiero ma osebed kijologie kod omenda mowuok e piny Amerika kaachiel kod riwruoge mamoko ma bende isiro kod piny Amerika. Bende nitiere yo ma inyalo pinjegi nyalo riwore godo mawach ni ma en gima omakowa kaka chandruok maduong' miluongo ni crisis, mondo koro riwruok mar pinje e piny mangima odhi goye mbaka kod tend piny Amerika mang'isi ni kopo ni ma otimore to wadhi bedo gi hinyruok maduong' ne oganda maduong' ahinya to e pinje mag Afrika kod pinje madongore. Ing'e ni gini king'iye to gima ne Trump owacho ni winjo kowacho nodwa wuok e bura miluongo bura mar piny mangima mar wach thieth miluongo ni WHO. Kanyo ni inyal yudgie to koni kanyo bende gidwa wuok koro gidwar ni mondo wach oyudgi kanyo. To kanyo piny mangima anyalo riwre mondo okwer jo Amerka ni gima Trump timono ok bi konyo. Awacho kamano nikech ang'eyo ni e higa 2004, 2005, kane wach mar PEPFAR ni obiro mane gichako, ne giketo ni pesa mano Amerka ninyiewo go mana yien Amerka kende, gi pim ninyiewo mana Amerka kende. To ne wanwang'o ni magi ne nengogi tek. Jo Brazil gi jo India nosechako loso yien mag ayaki gi. Kane wadhi e bura mar riwruok mar wach thieth piny mangima, WHO, World Health Organization, to ndalono ne an director mar medical services, to ne an e executive board kuma nyocha motho ahinya. To ne wariwore gi ministers mag Africa te, nobet e bura moriwore ministers te. Mane wadwaro minister manoa Amerka, health secretary ma Amerka, mane wakone ni kochuno ni pesa mikelo ni wabiro mana nyiewo go yien mag Amerka ma nengogi tek, to koro kara we wachandre we pesa ni. Nodok chien mane koro giyie ni pesni go wanyalo nyiewo go yath kamoro amora ma nengo yath teke. Miyo Afrika kae, ka wachak gi Afrika, ka jo Afrika nyalo riwre, kendo ka gini ka wach Trump ni ok oriwo jo Afrika kaka niparo kata higa 58 kaka chon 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 mane ndalo mar Nkrumah gini, ndalo Nyerere gini, ni Afrika mondo oriwre, mano ne ok oriwore. Ka ok gini oriwo gi mar Trump ni, to chandruok dhi bete nikech jo Afrika koriwore, AU ka nyalo bet ma kata jakom to dwa bet chairman mar AUC, to AU mantie jatende ni president motele owacho ni Afrika wan wadwaro loso gi Trump kama, an aneno ni nyalo konyo. Miyo to kata kwadhi to nyaka wachak gi marwa. Idhi penjwa ni un to usetimo ang'o? Pesa usetimo ga ang'o? Ang'o musegolo muketo piny ni ma koro waweyo watiyo gi ma? Eka koro wadhi mar Afrika mangima to wadonjie mar piny mangima. To Trump to piny mangima nyaka bine kaka idhi time, onya chendo. Mane wach mane daktari ochako go ni ne giseneno ni ka Trump nyalo chendo to chako chendo chon. Mane mane ochako go to pod owacho ni piny nyaka riwre nikech Trump dhi chendo. Okioma, wachni mogik ka koro watieko, inyiswa ni to en ang'o kwayo maru maduong' munyalo keto ka watieko e dakika matin ma inyalo bedo godo mondo wang'e ni to kwayo kaka jok matiyo kod mayudo sir achiel kachiel gin ang'o munyalo kwayo telo kaachiel kod jotelo mabende oketi e kom mondo okony e kinde ma chandruok nitie. Gimokwongo gima adwa wacho, adwa nyiso maybe nikech wan gi Dr. Nyikal, be nyocha wasendiko negi petition mar BCG vaccine, taneno ka vaccine osechako matin tin donjo, osebiro hospital. Gima adwa wacho, nitie gimiluongo ni stockouts. Stockouts mek yedhe, commodities ma thieth mek TB, mek HIV, onego bed ni ging'i ang'o ma timore ga pile ka pile wabedo gi stockouts. Mar ariyo, adwa mondo odhi ong'i weche mar kata ka Trump olokre ni koro miwa, no, ni miwa yath. Adwaro ni mondo sirikal odhi gidhi e parliament mondo gikal ni gin mondo sirikal ma Kenya obedo ga ni gin ma ginyiewo yath. Ok wadwa ni mondo ng'at machielo onyiewnwa yath nikech mano yo ma ginyalo hinyowago. Be gisetemo hinyowago chiegni diriyo nikech gibiro ga gi terms gi. Alafu mar adek be gidhi ging'i weche mibadhi matimore ga seche minyiewo gigi ni jok mage ma kata jok ma timo mibadhi go mondo ne kaka sheria nyalo inyalo kaw sheria mondo nikech mano e kuma wanyalo konyo pesa mwayuto go mwanyalo nyiewo go yath gi gik moko. Magi e gik ma nyalo wacho sani manyalo kwayo daktari mondo oter wechego e parliament mondo bed ni sana sana mar yath no mondo gikal ni sirikal ema biro bedo ga ka nyiewo yath ok ng'ato ang'ata kata ka Trump olokre. Erokamano. Erokamano Nyeriko Okioma, erokamano ahinya kuom golo pachi gi chiwo ler kuom gik matimore miwacho ni e ground gik moko opogore. Bilian, in bende wache mari mogik kotenore kod kaka gik moko chung' sani e dakika ma ok ng'eny ne achiel. Mokwongo adwa wacho kamani ni mani e test mar telo. Sama isebedo jatelo to magi e achiel gik ma test jatelo. Koro sani wantiere kod nafas mar ker marwa chung' mondo o show leadership. Nikech king'iyo gima otimre ni o affect countries mopogore opogore to countries go bende dhi approach e gi yore mopogore opogore. Koro yo ma president marwa dhi approach kodo gini bro determine kaka ji bro ng'iyo telo mare. Number 2, sani wasebedo kwa wacho wach mar yath kod tuoche to king'iyo ecosystem ma gini ketho nikech nitiere joma yande tiyo, nitie joma yande nitiere e lab, nitie joma yande ondik tich, nitiere community health workers. Koro king'iyo ecosystem ni, nitiere joma nitiere education sector. Koro wach mar USAID ni wakawe mayot sana. Wakawo wach mar Trump ni mayot sana, lakini king'iyo ecosystem ma gini onyono dhi weyo joma ng'eny maongo tije, dhi tieko ohandni mang'eny. Koro aparo ni kaka ni koro onego bed wang'iye telo to telo no bende luwore kod kaka committees mopogore opogore mantiere e parliament kawo gini kod uzito nikech king'iyo kaka daktari wacho ni girito tarik 11 yaka gibro ji dok e parliament, bang' dok e parliament yaka committee bro bet piny. King'iyo en aluora mabor, giluwo yore mabor, lakini gini en emergency. Koro kwayo mare en mana ni mondo wang'i wachni kod go pek kabisa kabisa. Alafu mondo wang'e kaka wanyalo reorganize, wang'e ni priorities magwa kaka country ni kakanye. Mondo jogwa kik tho kapod warito kiny nikech iwacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Erokamano. Eric Ojiwa wacho ni chako chon. Iluongo ni Bilian Ojiwa, pole sana. Bilian chako chon nodhi ajuoga nyakwara Ramogi. Gi kinde ni we ami Dr. James Nyikal thuolo. Daktari, singo maru mogik mudwa ni umi oganda makoro sani chunygi go kibikibi, chunygi nigi kiondko. Ang'o minyalo nyisogi kaka jatelo mong'eyo gik matimore gi kaka jal mosewuotho e yo mar weche mag thieth kaachiel kod ng'iyo matut sir ma osebedo? Migosi Okioma otieko wach. Gima nyaka wadhi tim, sirkal nyaka chak ng'eyo ni gik moko nitie ma wabiro tiye gi pesawa. Inyiewo yien mag tuoche ma wan go gi Kaka vaccination mar nyithindo, ayaki, malaria, gik macho wachak kete pesa wa sani ma kata pesa duga duga to nyaka watim mano. Mar ariyo, kinyiewogi, wach moro mowacho mar stock out no en wach mar plan mar aseng'e gini ndalo mane an e ministry. Kudwa nyiewo yan to jo ohala bire mang'eny gi mibadhi. Mibadhi bende wagol lweny mar mibadhi nikech saminyiepo mitimo procurement ema wach mibadhi donje e gik ma samoro kelo stock out gi. Mogik bende osiepa owacho ni kik warit ahinya ka wacho ni nyaka tarik 11 wanyalo romo kata mbele ni mano ki gik mwaserome kata ka bunge olor. To gima duong' moloyo joma nyaka kuong chaki en ministry kaka waneno gi cha. Miyo sirkal nyaka chak ng'iyo ni gini koro odong' e lwetwa. Waket yath e gini, wach mar mibadhi waaye. An nawacho ni asetiyo e sirkal, dane mibadhi nyalo rumo Kenya ka, yien gi wanyalo nyiewo. Wach mar stock out ni nyalo onge. Koro kaka jotelo, wan en mana sundo sirkal chuno gi kaka budget koro biro biro ni wadwako ni budget pesa di moketi e wach nyiewo yien. Erokamano. Onge wach moro kendo maduong' wadwa ng'iyo pinje maoko go to wachak gi mawa. Erokamano ahinya. Dr. James Nyikal wacho ni ludhi ema nego ni thuol. Chak gi mapacho ka. Bilian Ojiwa nowacho ni chako chon lodhi ajuoga. Mano be ni kanyo. Kasto Kioma bende nokone sirikal nyaka ket maino mar kedo kod mibadhi. Nyakwara Ramogi, mane giko mar twak marwa mar buch jopiny tinende ni. Erokamano ahinya Bilian Ojiwa kuom yudo thuolo mar loso. Ang'e ni thuolo ne chuok to weche gi pod wabiro goye mbaka. Erokamano ahinya Eric Okioma ka intiere Kisumu. Erokamano ahinya Dr. James Nyikal kuom kawo thuolo mari ka intiere chenro magu mag od bura e boma ma Naivasha ka imiyo wach kuom gik matimore. Erokamano ahinya Makamu wa Makamu koni nyaka koro ket okenge mag tieko mibadhi chutho mondo piny Kenya oket maino e ng'iewo yedhe. Erokamano Don Jamigori ma bende koni nyaka koro ket okenge moruyore maneno ni weche odhi kare. Shemo Tho Soja ma bende koni Kenya ni matek to ji nyaka ne ni okedo kod yore ma nyalo miyo pesa lal kendo gwenyore. Nyakwara Ramogi puoch gi pak. E lo yawa duto mosero twak marwa ma kawuono, director mara Alex Obado, jago picha Nesto, jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, jalo ma bende ong'iyo ni weche gi ochopo ni yo makare gi liw liw makare mag weche mag duol iluongo ni Kev. Nyakwara Ramogi puoch gi pak. Erokamano ahinya. Nyinga en George Bati, oriti masani.